Koro Mgajwang' bang' piny Kenya yudo thuolo mar bago tuke AFCON kaachiel kod pinje libamba ma Uganda kod Tanzania, ng'ur koro neno bang' piny owacho ma Kenya walo Nairobi kod Eldoret kaka kuonde ma ibiro bagie tukego. Gavana ma Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o kod nyawadgi ma Kakamega Fernandes Baraza ochayo okang' mar weyo counties go oko mar bago tukego ka giwacho ni nyaka nene alwora ma Nyanza kod Imbo mar piny Kenya ema ong'ere gi weche adhula ka county ma Eldoret to thothne ong'ere gi weche mag ng'wech. Joshua Oron, jaod bura ma Kisumu Central, bende otelo ne josiasa e chwalo ng'ur ma kamano kolero ni Kisumu kod Kakamega nigi thuolo makare mar bago tukege e kinde ma bende ochayo piny owacho kuom chwalo weche siasa e tuke mag AFCON. Chenro ma sirkal nigo e kelo adhula ni ka ok ber. Wang'eyo duto ni dala mar mipira thurwa ka en Western Kenya to gi Kisumu as a county and Luo Nyanza generally. Omiyo wadwa kwedo gi duol malo. Wang'eyo ni Eldoret ber kaka town to Eldoret ong'e gi weche mag ng'wech. Omiyo dwadwa kwayo Kenya kar gero stadium Nakuru, Meru gi Eldoret. Stadium mag mipira nonego ger Kisumo gi Kakamega nikech onge tiende goyo mpira e pap Meru ma pap ok dhi pong'. Kisumu gi Kakamega nigi otende moromo mag international standards. Kisumu nigi airport maduong' ma ndeke duto nyalo piye. Omiyo nadwa kwayo sirikal mamalo ni ka sama giparo gero stadium mabiro ma tuke ibiro time mag mipira higa mar 20 gi 27 to Kisumu gi Kakamega nyaka bed e iye. Koro